Miyo Julius Bitok kaachiel gi jata tije maduong' matayo penj ma pacho ka David Njegere okoni piny owacho oketikruok makare kendo jopuonjre dhi timo penjgi mag grade 6 kod 9 yo mowinjore. Bitok noloso kinyi makawuono e kinde mane oyawo ayanga containers mag penj kendo ni otese mag penj ochiwo lek jopuonje ma ochung' ne tayo penj. Higani jopuonje 3.4 kamoro 1.1 mag jo grade mar 9 timo penjgi. Bitok otiyo kod thuoloni mar bende yango ni skunde mag senior school oseikore mar rwako jopuonjre mag grade 9 e grade mar 10 maonge ng'ikruok moro amora. Penjni imanyo maksi 60 kendo ibiro riw kod 40 mane omanye grade mar 4, 5 kod 8 mag jopuonjregi. It's an exam season, and for KJSEA, it is the first time that we are having this exam, and our 1.1 million learners are going to start sitting for their exams this morning. And I want to tell the country that it's all systems go. All the stakeholders, all the invigilators, center managers, everybody has been mobilized to ensure that we administer exams properly. Competency-based education, we don't have one summative exam. We have a formative assessment which is administered in grade 4, grade 5, grade 7, and grade 8. So as these learners are sitting for their summative assessment this morning, they already have their 40%. What they are looking for is only 60%.